Chenro mar chako riwo wi jotelo kod josiasa e kaunti ma Homa Bay mane ochaki gi jatend migawo mar omenda John Mbadi koro nyuolo paro mopogore opogore e kind jodak e kaunti no. Kaka Ali Abich leronwa, jodak wacho ni ka itimo kamano to nywande jotelo te maonge josiasa ma iketo tenge mondo kwe kod dongruok omed dhi nyime e kaunti no. Pogruok mar siasa osebedo ka nenore e kind josiasa mopogore e kaunti ma Homa Bay, kendo kak ma kamano osebedo ka neno rombe mag galamoro mag siasa. Mamoko kuom josiasa ok osebedo ka yuore. Giko dira mokalo e nyasi mar choko omenda mar gero kanisa dwen ma Sumbure kachud bura mar Angwe mane okelo kanyakla josiasa kod jotelo mopogore e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano moko kuom jood bura kod josiasa e kaunti ni ne obare moko yuore nyasi ma kamano mane otelo gi jatend migawo mar omenda John Mbadi, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Ka Mbadi ne otiyo kod thuolo ma kamano mar lando ni gisewinjore mar tiyo tich achiel motelo ne yiero mabiro. Koro ane dier gi ka wasewinjore ka kuneno wakani ni watiyo kanyakla achiel. Koro jakuoth, jafitina, japropaganda waonge kodi. Kamano wamakuru badwa. Mane jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga okwedo riwruok ma kamano ka okonioge kaka jotelo ma Homa Bay nyalo tiyo kanyakla to nitie jood bura kod josiasa ma oket tenge ka okoni bura makelo kanyakla jotelo e kaunti ma Homa Bay onego luongi ma inywanda jotelo te. That one was just but a fundraising. In a fundraising, we cannot call it a gathering or a meeting for the leaders from Homa Bay here to go and maybe make a decision that can run this county. Forget it. Millie was not there. Honorable Adepo Kume was not there. Karoli was also not present. Even Wood Chief, the MP from Dewa, was missing. Moko kuom jopiny to wacho ni gisiro lwedo ondamo ma jatend migawo mar omenda John Mbadi ochako mariwo wi jotelo. Kata kamano gidwa ni mondo oket jotelo te ler mondo ka josiasa e kaunti ma Homa Bay ochak wuoth e ler. Omanyo Karoli gini nikech Karoli koro en mano wene Karoli kacha. Kaka kodhi malo omanyo Karoli gini to riwo. To ka koro Karoli osering modhi. Karoli nigi joge ma kodhi to dhi godo. Ere kaka koro dwa riwo jogi. Kawo wabunge te ket pamoja, not even wabunge. Okao jotelo te. County government ma Homa Bay kata national government nitie jotelo mano yiere okang' mopogore opogore. To nitie okak e kind jotelo matiyo to gi jotelo madwaro. Ka ji nyalo winjore maluongre joma dwaro gi joma tiyo mowach dhok achiel eka wanyalo chako wuoth mayom. Kamoko to wacho ni riwo jotelo mondo ti kanyakla inyalo tim mana gi jodolo ka giwacho ni nitie jotelo moko madwa mana chopo ajenda mag-gi. Sani ber ng'at ma neutral machielo kaka bishop kaka an ja ODM. To jo party go jomoko oseketo jogi ang'owa. Giseketo jogi ma gidwaro mondo dhi ang'owa. Okaw tiket. Jo Homa Bay County koponi kawuono nyalo riwore. Apani kata bede moko maneno ka ginyalo rumo. Ma namba achiel. Kisamise wegi wadu ko yero ma ng'atwa onge pogruok manyalo bedo. Gima kethonwa ga sana en wachako siasa moko mag kabila kochakore kar MCAs. Yero ni koro kunyal go mbaka gi ng'ato. Pogruok e paro kind moko kuom josiasa e kaunti ma Homa Bay kando osebedo ka nenore anyato bang' tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. Jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni koro chako chenro mar kelo kanyakla jotelo e kaunti ma Homa Bay kandi motelo yiero mabiro. Jopiny dwani mondo Mbadi kaachiel kod jotelo mamoko e kaunti ma Homa Bay kandi obed kanyakla kendo kik giwe jotelo moko tenge e kinde ma chako chenro mar riwo jotelo e kaunti ma Homa Bay ka. Ali Abich, Ramogi TV.